Ondramo mager mar chik ibiro kaw ne jogo eko ma ibiro yude kata ibiro tudo koda weche eko mago mag nek ma hoyae pacho kaindi ka oriwo nyaka nek eko mago mag kit chwech kata manendo mano mar joma mine mosebedi ka medore e pacho kaindi. Magi gin weche eko bende ne ochiw koda jatend migano mano mar arita kwe pacho kaindi Kipchumba Murkomen e kinde eko mane oyawo yanga tesendo bila manendo ma bura maidore Mwatate e katendo mano mataita Taveta kama bende ne oyango ni kit chwecha kata jogo eko ma wakeini osebed ka irocho ratich gi mokalo e pacho kaindi ahinya koda jogo eko machuo nego gi nyaka. Wahalifu wote, we are giving you notice kwamba we have a new station and a new broom always sweeps very well. Sinikweli, the new station is going to sweep away quite a number of criminal activities hapa ya bangi, ya pombe haramu na ya uhalifu. Hakuna mahali imeandikwa kwa sheria ya kwamba mwanamke anaweza piga bwana yake. Kwa hivyo hiyo ni mtu yoyote mwenye atapatikana na makosa kama hayo atachukuliwa sheria, atachukuliwa hatua ya kisheria na utashikwa na utafungwa. Hatutaki kusikia maneno ya watu mtu amepigwa amechomwa na maji moto, mwingine sijui acid. Hapana. We must bring to an end